Oimore nyakorom gajwang geno mara henirio makare machiegni ahinya chenro en oimore tarik 12 dwe mar 7 2026. Tulo kod njore ahinya to yore mag siasa kata rombe mag siasa medo nyuolo paro mopogore opogore nyakorom gajwang kendo medo ke olite pacho ka ahinya to kakoro piny Kenya chako ikruok ne yiero mag 2027. Otieno makawuono wamenyo ni tulo manowuok Kisumu, tulo manowuok Nyahururu, kaachiel kod Keumbu wamiler kod mbakala en 236 nono wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thondweche. If you want to know Haiti, if you want to go to Haiti, Haiti is there. And the violence has got the hand of the state. Ngato achielo hiny bang tulo muoch Kisumu e kind kweth mag josiasa maora kore sach limbe jotend linda mwananchi. Tulo machielo bende omuoch Nyahururu. Tulisikia sauti baadaye tukawaita waliokuwa karibu ili wakuje watusaidie. Jario to ekar kunyomula mabar kalari mantie gem e county Masiaya. Banglo signore kuomge. Ntie kane gitake gari kaching chopo kuma baro ko kar gari ne ntiere kama baro ko. Then giya doudi mageche got once kato gimonja kato gigo wiya gi blunt objects. Jo piny gi jo hala yo agorochruok mar rita kwe ma okwako gweng Mandiru kagi wacho ni jokuoge sani geto helni magi. Machiegni nyakorom gajwang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Hukeyo. Jibuora yudi kata yudo hinyruok bang kweth ariyo mag jonjore rakore county ma Kisumu ka piko Mohewa Beach bende ne otia mach. Rakruok makamano notuche kinde mane kweth achiel mag jonjore temo donje kanisa mane Governor Masia James Orengo kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna noyoro nyasi mar lamo. Jotelo go oseo piny owacho kuom rem rakore gi timbe njore masane medore pachoka. Kweth ne manore gi asere kod ludhe noriko wuotho ka gichomo kanisa mar ACK St. Stephen's e boma ma Kisumu kama Governor Masia James Orengo kanyakla gi Senator ma Nairobi Edwin Sifuna noyore nyasi mar lamo. To kane pok gichopo dwachgi mar donjo kendo monjo kar lamono, rawirego noromo gi kweth machielo mar rawire manoluoro hekaluno. Kanyo e marakruok nowuokie kendo kelo hinyruok mar ji ka pika boro bende ne otia mach. Jotelo ariyogo ne odong'e kanisano nyaka bang'e karakruok no ne osurumo. Ne giwuok kendo kwero monjno ka giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom mako mos kendo lingthi e wi weche mag njore masani medore e thurka. You want to know Haiti? If you want to go to Haiti, Haiti is there. And the type of leaders who can organize goons to attack a church brazenly, those type of leaders don't deserve to be part of the leadership of a nation like Kenya. I'm used to this kind of war. And those in the state, because this is a war being waged by the state. This is the lowest I think we have sunk, that you can carry bows and arrows and pangas openly in public and go and attack people who are essentially just exercising their freedom of assembly and the freedom of worship. So I want to condemn both the incidents in Kisumu, the incidents in Nyahururu. I have spoken to Governor Kangata. He has told me that one of his, I think it's his driver who's been shot. We are praying that he gets well soon. Obilano tiogi iro malungo wang eke okweth manera korego. Motelo ne mano, jadolo mar kanisa no Charles Onginjo oyalo ber mar kwe pachoka ka okwajo Kenya mondo tegre gi lweny makinde ka kinde. We must speak and we must love one another, isn't it? The notion that if somebody has a different political persuasion, then that person is your enemy, is what we want to discuss. Because we have one country, and it belongs to all of us. Jotelo go noyore kanisano na nyasi mar choko omenda mar konyo riwruok mar joma chwo e kanisano kanyaka sani onge ng'ata ma osemaki kitudo gi tulono. Lydia Hukeyo, Ramogi TV. Grep Governor Murang'a Irungu Kang'ata ochiel gi lisasi
ma ok mar mach ya goge kinde tulo ma omuochromo manoyore gi kweth linda mwananchi makang'ata notelo kang'ata moloso bang' monjno kwa mondo mi tim nonro mar yango kweth jonjore mano monjrombgino. Romono manyaururu ne ochakore gi kwe to mana kadiemo wang' rakruok ne ochakore ka kweth rowere ketho budho. Muoch mar magina ne okwako kor lwasi ka muoch Mombasa e bungu. Kowuok kuma ne jotelo chiwe twak nyaka kuom jopiny ne en ng'wele tienda gima chama tuoni. Ng'ato ka ng'ato ne manyo kaka onyalo tony kinde ma kweth rowere ne ketho romo mano bagi kod gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ma otenore korka kweth linda mwananchi. Liet mar siasa nochako nenore e kinde mane kweth no wuok e kanisa mar AIPCA kama dereba mar Kang'ata ne ochwad lisasi ma ok mar mach mong'ere kaka rubber bullet kendo ring kode od thieth. Sasa kuingia kwa gari watu wakakuja na mawe wakaanza kunipiga na mawe. Sasa kunipiga na mawe kutoka kwa wakanifuta kwa ndani ya gari. Kuenda hapo chini wakaanza kunifuruta. Sasa hapo ndio nilipigiwa risasi. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot as well. Kweth mar linda mwananchi koro dwani kawo ndamo mar chik ne joma ne ochano monjno. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. Honorable Oundo has had first aid administered on him, and Governor Kang'ata, who is just recovering from an injury, has also been hurt. We thank the people of Nyahururu, especially the young men who repelled the attackers. They have broke my hand. You can see how it has been swollen. But I'm going to soldier on. We are not going to go back. We are going to fight until the end. If we are genderless, we are brainless, we are useless, then why are you attacking us? We are saying that we will not relent. Monj makamano timore mana seche machuok bang' jatend DCP Rigathi Gachagua siemo kweth linda mwananchi ni kik ginyonol kalau gi tiendgi ni gidhi e kampen. George Bati, Ramogi TV. Anyuola mar Vincent Osiemo medo ywago ratiro ne wuodgi juma achiel bang' tho mare manyocha owuok e tulo e kinde romo mar siasa mar kweth linda mwananchi Keumbu e kaunti ma Kisii. Kaka Cynthia Onyango lero, anyuola mar Vincent penjore gimomiyo jaod bura manyari bari chache Zahir Janda pok ondiko dhoge ka okwach kich. Lit kod kuyo medo kwako gweng' ma Gionseri Nyamache e kaunti ma Kisii. Naomba Zahir Janda. Kinde manyuola kod osiepe mag Vincent Osiemo manong'ere kaka Mapinduzi medo chopo kendo kuyo kod anyuola mare ndalo machuok bang' nege tulo manobedo Keumbu e kinde limbe mar linda mwananchi. Juma achiel bang'e ywak mar ratiro pod okwako kor lwasi ka anyuola wacho ni gineno digni mar jotim nonro. Naomba serikali ianzie yeye kumkamata. Alafu na wale walikamatwa wakaajiriwa. Haki mimi ndio niko na uchungu. Wakinirudizia mzee wangu ndio nitawasamee. Mimi watu wa Keumbu siwezi wasamee. Wale walimuua, serikali ifanye uamuzi asisikwe kabla haki yake ichatendeka. Kata obedo ni tendo bila mago kwach kich no chiwo ote ni gitimo nonro kendo singo mako achije, anyuola no wacho ni giwito geno ni mara achije nyocha wethuolo ndalo achiel kende bang' chwalgi e doho kanyaka sani jaod bura manyari bari chache Zahir Janda mabende itudo kod tulo no pok ondiko dhoge kaka nyocha okwach kich olieko. Wale walishikwa kufuatana na kifo cha mtoto wangu warudisho kotini ndio haki tupate. Wale wanasiasa wote kwa sababu walikuwa na wale ambao walikuwa wanaandamana, kama wanataka kweli ndugu yetu apate justice, waende waandikise statement. Kama ikiwa hii siasa ndio itaanza kumaliza hii vijana yetu hii Kenya, afadhali ikae. Hiyo maneno ya upinzani tuko nayo, hiyo sio uongozi mzuri.
Janda e kinde twak mare chiro ma Kiumbu kamarik monjno notimore korka kore owacho ni rowere magino monjo kweth mar Linda Mwananchi kaka yor geng'ore giwegi e kinde monj makamano to o kaka chako tulo. Wakakuja kutuchokoza, wakabeba mishale, wakabeba rungu, wakaanza kupiga wamama wetu, wakaanza kurusha mawe. Ndio watu wetu wakasimama kudefend watu wetu wasipigwe, na hapo ndio vita ilianzia. Na msione simba imenyeshewa mkafikiria ni paka. Hii ambayo ilitokea, lakini wasituchokoze. Wakituchokoza watajua. Hey. Anyola ni penjore gimomiyo jaod burano nyaka sani poko ndiko dhoge kendo pod odhi nyime gi bagorombe mag siasa e alworano ka okwach kich bende poko chiwo duoko moro amora e wi wachno. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen onyiso bila ko jotend arita mamoko mondo omed jiwo tekogi e kedo gi njore masani okwako piny Kenya. Murkomen nolose kanisa mar ACK Diocese ma Mumias oseo josiasa mowacho ni ema medo nyayo tulo kendo rocha riche thur kae. And I therefore call upon the county commissioner and the county security team. You must not relent in fighting gangs and goons in Kakamega and any part of this country. Bwana county commissioner, tunaenda uchaguzi. Usipembereze mtu. Wacha ni blamiwe mimi kwa kukua ngumu kwa magoons na gangs. But that is okay because mimi nataka kisasi kijacho bado ikuwe na nafasi ya uongozi katika nchi yetu. Bishop, I want to pledge to you like I have pledged I pledge to the president and the government that we are going to do everything to deal with goons and gangs that have terrorized innocent citizens in this region and in the entire country. Moko mjadolo makanisa magroho he county ma Migori oseo josiasa kuom tiyo kod rawere kelo koko kunde mag siasa kagiwacho ni josiasa emonego ose kuom medruok mag rawere ma idendo ni goons. Jodologo kotane kod Archbishop mar Musanda Holy Ghost Church of East Africa Julius Owiti wacho ni josiasa nitiere kod ting' maduong' e geng'o koko mag siasa ma ikelo kod rawere. Gikora rawere mondo mi otegre kod josiasa matiyo kodgi he kelo tulo. Siasa makawuono dong, siasa makawuono ni en siasa makelo chandruok, en siasa ma masira opong'o iye, en siasa ma weche maricho opong'o. Omiya kwayo jo siasa ni kaber to gibed joma beyo kendo gigo siasa mamuol makelo ne piny mar Kenya kwe kod dongruok. Mara to wadhi goyo, ok wanyal weyo makwa goyo, ta wakwayo ni kwagoyo kura to obedi kura man gi duoko. Nikech wambe kwago kura to kotimnwa gik ma mwaneno kod wang'wa kaluwore kod kwayowa mane kwa mor kod kura machako bire higa manyien. To say, as a church, we condemn the goonism that is going on in our nation. And we believe, because we are observing, this goonism is a creation of politicians. And they are the ones who go ahead again and cry about goonism. Yet it is their own child that they have given birth to. So we want to call upon them to take responsibility. Kumachielo nyakurum gajwang jatenda piny Kenya William Ruto ogolo siem ne kweth makwedo sirikal ne owere gi keta genga ne dongruok mathurka kod siko mako buche ne sirikal e doho. Ruto molose kinde limbe mare e kanisa mar ACK St. Martins mantie Kitui. Wacho ne jopiny mantiere kod oteku mar biro luto mbulu ne jotelo mantie kod paro maleo matimo dongruok e pacho kae. Wata Nyambaga ntiere kod ler. Kolose kinde limbe mare Kitui alama ne obage kanisa mar ACK St. Martins Cathedral. Jatend piny otiyo kod thuolono e soko wang' kweth maketo sirikal tesre nigiwe siko mana mako buche doho mar dino ne sirikal e weche mag dongruok ni mano siasa mag ichlet. Ndio wakati tulikuwa tunatengeneza National Infrastructure Fund, wakati tuna divest huko kwa Kenya Pipeline, huko kwa Safaricom, sehemu zingine, ndio tupate pesa ya kupanga vile maendeleo itaenda mbele. Viongozi wengine kwa sababu akili kidogo hawaelewi,
wanapinga, wanaenda kotini, sijui nini, because hawaelewi vile mambo inatakikana kuendelea mbele. Lakini tunawasamehe kwa sababu Mungu ametujalia, hata mbali na pingamizi zao, mambo inasonga mbele. Jatend piny Okoni ochopo sama koro Kenya nyaka go ng'ala manyime e kendo neno malong'o kit jotelo mag yiero e tayo piny. Ochiwo ranyisi kod kit agulu mag dongruok e kaka National Infrastructure Fund to kod machielo mar Sovereign Fund, molero ni geto chwalo Kenya nyime to mana kaluwore kod kit telo man kod obwongo maleo. Kupitia kwa hiyo National Infrastructure Fund sasa tutaweza kuharakisha in a very sustainable way. Kwa hiyo formula tayari tumekusanya pesa bilioni 350 kwa National Infrastructure Fund. Sasa tunaweza kupanga miradi ile inaitwa commercially viable projects ya karibu trilioni 3 katika taifa letu la Kenya. There is no reason why we should leave a government tuingie mambo ya opposition tukatafute serikali. Ruto nyiero tendo papati to kod nyawadgi mar DCP Mukoni geto piem kode to product mana kod weche mag pogo ganda to kod seyo ji mondo bal kod piny owacho. Sasa ndio hivyo. Sasa leo hatuna tena siasa ya shares ya kusema huyu ana, sijui yule ana, sijui huyu amefanya nini. No, we are one people, one nation with a common destiny. Okoni sirikand Kenya kwanza okasore tieko gedo mag apeyni matudo Kitui kod Garissa, kanyakla kod Mombasa, to kod mamoko, to kod omenda manie agulu moyiedhi ne dongruok. So we must be very careful. Musichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tutamark time ama tutarudi nyuma. So each one of us, na wauliza, because hata mimi ni Mkenya, I want my country to move forward. Ama kuna mtu anataka nchi yake ikwame? Sisi wote tunataka Kenya isonge mbele, tusomeshe watoto wetu, tusonge mbele. Broad-based government is for everyone. All political parties, Wiper included, if they are ready to join. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa Kitui wadhi county Mahwabe kamogai mar ODM Dr. Oburu Oginga omedo jiwo chung maduon burano mar siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Oburu ne lose kinde romo masolomenda ne kanisa jokopere ma Chiga e Homa Bay Town. Wacho ni ODM ok dhi bedo gi jalar kom tend piny e yiero mabiro. Jafwambo marwa Halia Beach no ochopo Chiga. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga mane loso e skund primar ma Chiga ka chud bura ma Homa Bay Town e kinde nyasi ma choko omenda mar gero kanisa kopere ma Chiga ne oyango ni duond bura mar ODM ok bi chungo jalar kom jatend piny Kenya yiero mabiro mibage pacho ka 2027 kendo kaka duond bura gi siro jatend piny Kenya William Ruto mondo dog kinde komeno. We came into this broad-based arrangement. President Ruto is leading. Though he is leading, but ODM is also part and parcel of it, and you should not give credit only to UDA. You must make sure know that ODM is a part and parcel. Ruto is leading UDA, Oburu is leading ODM. Though the difference is that in this coalition which we are negotiating, we already know that ODM this time around we are not fielding a candidate. Dr. Oburu bende wacho ni dhetelo ne kweth mar ODM e timo twak kod duond bura mar UDA sirikal mar Manywanda ka okoni yiero mabiro duond bura mar ODM nyaka bed sirikal kendo nyaka giyud pok moromo kodgi bang' siro jatend piny William Ruto. We are going to make sure that our policies are merged in. We are going to make sure that the structures of participation in power sharing is there very, very straight and it is known. But my people, I want to tell you that you will not get shares. You will not get fair share
of what is due to you if you don't vote for this government. Anyone kaka joganda majuluo wasewinjore kendo wakwayo unu kwa yie twadhi uru kanyakla kwa tiyo e sirikal mar jaduong' William Ruto ni. Jagore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo mane ni wende modhiale kinde nyasino ne okone jatend piny William Ruto osebiro kachulo chenro mag dongruok e Kenya mangima kendo piny luo biro riwore kod jo Kenya mamoko maduoki ofise yiero mabiro. We finally have President Ruto that is doing things that the people of this region long yearned for. That it is possible for someone who is not one of you to be at the helm, to deliver for you, even when you don't vote for him. That for the first time we have Dr. William Ruto doing that for the region of Nyanza. He's doing it for Rift Valley. He's doing it for Mount Kenya region. He's doing it for Northeastern region. He's doing it for the coastal region. Gimora mora monyisowa a broad-based government kae kane giriwre gi moluor manosenindo Raila Amolo Odinga makoro kendo sani itayowa gi Dr. Oburu Oginga kagisewinjore to gimiyowa direction. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' bende dok ne jatend piny William Ruto kaluwore gi chenro mag dongruok mosebiro kotimo kaluo ka giwacho ni duond bura mar ODM biro chung' kode motegno e yiero mabiro maonge dok chien. There is something that the disunited, disorganized, clueless, agendaless opposition don't know about. It is called inclusion. We are working with William Ruto. We are going to work together in the next election. And someone said we will be pulled out by force. We will not be pulled out by force because we are not going anywhere. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Dakika en prario nyakoro Mgajwang' bang' sadek mar otieno chendo eno imore erokamana ahinya kuom keto Ramogi TV. Collins Otieno wacho ni entie nyamonye Karemo wacho ni oseol gi weche mag siasa. John Apidi wacho ni owuoro wach njore makoro medre mitimo gi youth so ken gima kare. Newton Onjes wacho kanyo ni kama e kaka imanyo kura to kare en okwane oko. Elijah Marshall ne wacho kanyo ni entiere kodwa koya gwenge ma Oyugis beno kanyo ote mar Jekonaya Oyugi ka entie Nairobi wacho ni weche gi en bende chopo ne heyo makare. Eno ote kanyo mar Aukidibo kantie Ulanda wacho ni tulo dwa bedo mang'eny ahinya wacho ni ok ong'eyo gima timore e piny Kenya. Jatel piny ojabeni neno kaka rakruok gi weche gi mag tulo oraro wuod Nyasiaya Jamabinju kantie Asembo bende wacho ni entiere kodwa heyo makare. George Mboke wacho ni Kisumu ema entiere omor kaka Ramogi TV na ni weche chopo ne oganda kaeto bende aneno kanyo ote mano mar Boniface Otieno Nyawawa wacho kanyo ni wuoro mana kaka weche siasa medo mana kelo lal mag ngima anyato ngima joluo wacho ni lita ahinya koganda gore gi kindi giwegi. Nano bende obila Shemotho wacho ni kuyo kwa Kenya mangima kamonje mag siasa kwa Kenya en gima lit ni dhano wito joge gi pile ka pile e wach njore mag siasa. Security chakore kodi kod an ja siasa nyaka koro wek tiyo kod yudhe marach e anyo kod kelo pogruok ka ok sirikal otiko gunizum to wacho nano ka chandruok dibede pacho kae. Wayo matin maino imore kikidhi mabor. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose dong.
watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Kodhi e kaunti ma Siaya en ni ji ariyo owito ngimagi e kar kunyo mula ma Barkalari e gweng' Manyadiwo mantie Gem e kaunti ma Siaya bang' lowo sinyore kuomgi. Kaka Steve Biko lero koya e kaunti ma Siaya, moko kuom jotend loch nanga e kar chung' od bura ma Gem okwayo jokuny mula mondo obed akicha kendo luw chike matayo kunyo mwandu miyudo e bwo lowo. E chuny odiechieng' tir e kar kunyo mula ma Barkalari kar chung' od bura ma Gem, jopiny kaachiel kod jokuny mula nochopo mar chuo wang'e chenro mar manyo ringre ji ariyo mane lowo osienyorego kendo weyo kowito ngimagi. Wakati tulikuwa tunafanya kazi, tulisikia sauti. Baadaye tukawaita waliokuwa karibu ili wakuje watusaidie tuone inachotokea. Tukio imetokea saa 4 asubuhi, lakini walinitafuta imesindikana kwa sababu mimi pia nilikuta kama iko kwa simu nyingine chini. Kufika hapa nimekuta kama wenzetu wameshaingia chini kuanzia kutoa hawa vijana ambaye wamepata shida huko chini. Hiyo tu ambaye imefanyika leo. Jiariogo wachore nosebedo ka kunyo mula kanyo kuom thuolo mar dweche 3 kendo nyogi yawo kar bugo mochielo ei bugo maduong' Manyadiwa ma gikone to girade gi thogi. We have worked with them for around 3 months and right now they are fallen in an accident. Kulingana na tukio jenye limetokea, tuliweka makakati tena, tuko na timu yenye wanafanya inspection kwa hizo mashimo. Shimo yenyewe tumejenga to standard venye huwa inahitajika. Kulingana na venye matokeo yametokea, wenye walikuwa ndani ya shimo hawakujua kuna shimo nyingine ilikuwa imechimbwa pande ile. Sasa wakati walikuwa wameingia ndani, walistukia wakiingia kwa ile shimo, ndio udongo ikatoka chini juu ikawangukia. Ewi mano, jopiny okwayo piny owacho mondo keto kenge magayo mwandu mikunyo bwo lowo maresogi e midhiero makinde ka kinde kuonde kunyo mula. Serikali kama wanaweza kusaidia sisi na helmets na gloves na gumboots ya kufanya hii kazi. This one is the third one. We have lost 1 and 2. Magi biro seche manokende bang' jagore migawo mar arita maiye Laktar Raymond Omolo wach ni jatend piny William Ruto nyoseketo koke chik mabiro neno ni mwandu mikunye bwo lowo otime yo makare makelo yuto ne jodak mawuok kuonde mikunyogie. President Ruto ameweka sahihi katika Sovereign Wealth Fund. Sasa ni act.
so that we can better plan for the resources that we have, the natural resources that we have in this country. That out of those resources, we must set aside a given percentage to look into the welfare of those generations that will come after us. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jopiny kod johala Mandiru e kar chung'od bura Marangwe County ma Homa Bay ywak e wi rochruok mar arita kwe ma giwacho ni otimonewa e alworano. Giywak ni jokuoge sani geto dukni maggi kendo otimo monj ma oseweyo moko kuomgi gi hinyruok. Ripota marwa ma Homa Bay Halia Beach nitiere kod ler mathoth. Jopiny kod johala e chiro Mandiru e kar chung'od bura Marangwe ywak ewi jomaundu moko masane ko tuch monjogi kendo mayo johala mwandugi e chirono ka wegi dukni mag M-Pesa ma gisebedo ka gigeto. Ndalo 4 mokalo jomaundu manitie e nyamburko ka omanore kod gige lweny ne omonjo jaohala Kennedy Rapemo bang' wuok e dukane mar M-Pesa e chiro Mandiru ka odhi dalane kama ne gichwade wiye gi chuma kaeto gimayo omenda maromo 104,000 simbege mag tich e kind mwandu mamoko. Jogi jomaricho nomonja ka asewuok e kara mar tich kadhi dala kar saa 1 kanyo gi nus kadhi dala to nok ang'e gi rita kar nitie kane rita gi gari ka chiegni chopo kuma barogo kar gari ne nitiere kama na barogo then giyawo dhoudi mag geche go at once kato gimonja kato gigo wiya gi blunt object mabedo unconscious. Koro bang'e nendo gikawo bag mana ntiego, bagno ne nigi pesa moko, nitiere gi simbe mag tich 104,500 mana gikawo mana nie bag kanyo. To gi simbe 3 mag tich, to gi keys mar ot. Kennedy masani pod okwome dhot kod rem e wiye tok wuok e osiptal mane otere bang' ka jomaundugo ne osemonje. Wacho ne kaka johala Mandiru gin koluro kaluwore kod monj masaka sama itimonegi tim ma okoni ka omedo dhi nyime to biro rocho mokalo chenda mag ohala e chirono. Gimonjo jo business koa tich, then gigo ji kaman giwe ji unconscious, then gikawo pesa magin go gimama magin kanyo to giwegi ka gin kanyo. Moko bende oseneko moro nitie recently nonegi bunde ka donje e compound ne e gate maro yaw gate mondo donji jogo nogo gi bunde ma weche go ko jo ka sirkal to onge any other information moyudo back ni ginendi nitiere ka okumokete. Jodak e alwora Mandiru ka otelo kod jeri otho dwani obile te sendo bila Mandiru ojiw patrol mag otieno mag tim alwora makono ka bende gikwayo bad migawo mar obila mondo ne ni obila Mandiru obedo kod nyamburko manyalo konyogi e jiwo arita kwe kor gwenge makono. Yuda kijana moro kunegi kaeto bol kanyo. Wadwa ng'eyo ni ang'o momiyo kijana no incho negi mondo chik okaw ne joma incho timo gima tim maundu machalo kamano. Mar ariyo wan gi kes mar kijana miluongo ni Kennedy Rapemo matimo ohala mar M-Pesa. Rit kwe mondo tem matek mondo okel kwe ka gitimo patrol e kuonde mag ohala ma ji loke mondo timbe makamagi timbe mag maundugi orum. Akwayo our able government mana kaka owadwa osewacho, wadwaro patrol ka polise nitie maginyalo wuotho gotieno kata kogone gi simu ni nitiere shida to kowuoth gi tiende kobiro nikech polise gi bende gin mana dhano to piny osebiro piny marach. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Rochruok mar arita e alwora ma Nairobi kod Kiambu koro kelo luoro e chuny jodak ma ripode nyiso kaka kuo e yor agoko medo mana nyam. Kaka jafwambo mar Yuitho Mondi lero, njore matinende nyomaki e picha mag wang' dede ka jokuoge monjo kuonde ohala moko mantie Ruiru to kod Runda. Tich Abich nyocha ma en tarik 10 dweni mar 7 kar saa 8:31 picha mar wang' dede kar dusruok moro Ruiru menyo chenro kadhi nyime makare mana nyiriri matin kapok jal ma orwako law mabade bor maralum monjo kendo chako diyo nyidendi moko 2 machalo kagima obedie oko mar kar dusruok no. Tungni e kinde kod nyidendi go dhi nyime kuom nyiriri machuok kapok muoch machalo mar bunde winjore. Nyadendi achiel chalo kagima umo nyawadgi ma janjore pod medo chuno kod chiwo simu mare kendo e thuolo matin ma oyudo oringo mar donjo e duka kapok achijno oluwe
En gwandruok ma odhi nyime ma ochwe weye duk. E duond janjore no, simu ema odwaro kendo simu achiel no ema ochuo dhigo kapok omuocho bunde machielo. Walimo kar ohala ni ndalo 2 bang'e kata bed ni wuon simu onge, nyawadgi mane obet kode oko ma bende tiyo ka miyo wasigana. Just with her seated, busy scrolling our phones. Alikuwa amevalia earphones, nilikuwa amevalia earpods. Then all of a sudden, a man approached. Akamwambia, I think she told her, mimi nilisikia hivyo, alikuwa anamwambia nipe simu yako. So tukamuuliza, bro, rada. Akajaribu kuchukua na kwa nguvu. Monj magiko ne oketo alwora no ilisti, makuonde makoro rochruok mararita okwako e gwenge ma Nairobi kod Kiambu. Tukio ilifanyika mchana, people even scared during the daytime. Wako zile za ni kama security ya huku imepungua. Sunone inatia watu uoga. Hadi client mwenye tumekuwa naye hapa asubuhi anasema angesikia tukio angekuwa anajua hangekuja. Sasa unaona kwa sisi kama sisi wafanyikazi wa huku hiyo tukio inatuharibia kazi. E picha mar wang' dede machielo, tarik 9 dweni, gari mar kido mar pickup donjo e duka maduong' mar Runda Shopping Mall. Mana e tok gari no, gari machielo luwe, mana machiegni kendo weg pickup wuok kendo wuotho kochomo e duka maduong'. Bath gari no, miyo ma obaore gi nanga marateng', bende wuok kendo luwo weg pickup. Bang'e gari ma oyieng machiegni kod pickup wuok kendo machielo ka okare, ka ema ichich goni maromo $1.95 ma owe pickup ikao bang' tur dirisa mare. Gari matin no wuok piyo piyo, chung'e ndara oko mar duka no, kendo e tipo mar wang' dede machielo, miyo ma obaore gi law marateng' cha luwo kendo donjo e nyamburko no. We reported the matter, then the following day tukasema tujipeleke Enterprise Road, tukaoneshwa cameras which tuliona after 12 to 15 minutes after watu waliingia mpaka kwa banking hall, na ni kama alichukua according to ile counter alienda, ni kama alikuwa amechukua ticket ya inquiries, kwa sababu hata anaonekana hakuna kitu alifanya, but macho yake yote ilikuwa kwa corporate teller. Magi gin mana moko kuom monj makoro jodak koni kelo luoro kendo keto ngima jodak e alwora ma Kiambu kod Nairobi kamarach, ka sirikal koro ikwayo mondo many kaka luwo jonjoregi kendo kawnegi okang'. Judith Omondi, Ramogi TV. Kaka watimo Jumapil ka Jumapil nyakorom gajwang' kawuono jafo mar Walter Nyambaga miyowa kendo chenro mar Masakoit mondo awinjie mago ma owuok e dho josiasa kod jopiny. Masakoit. Bas, jatend piny yande China ne bandho waka ni timo nang'o? Last year I went to China twice. Tuko negotiate sasa bwana mkubwa. Maana sasa hii deni punguza kidogo inatuumiza. To parade. So forget about what you see huko. Nakuta huko iko parade kubwa. Askari wanapita huko, tumesimama hapo. Unafikiri it is pomp and color. Hiyo parade kiisha, ukiingia ndani hapo, mlango ikifungwa, unaanza kuambia yule mtu tafadhali bwana. Ara kare kum tich matek. Jenzi moro dwano mosika. I love you, Mr. President. Thank you, Dennis. God bless you. I love you too, my friend. Okay. And good luck. Na usalimia Charlene. Ya yera wera. Wangi odwa kolo kudho nade. And good luck. Na usalimia Charlene. Fatuma biane kendi. Isegoyo arambi. To orengo chabe obiro. Orengo tingeni okogo garambe ne kanisa. Chieng kanisa? Nike chieng kanisa kwete. Chieng dine kwete. Adier. Isena orenge kanisa mora mora. Nyatieng be winjo wachna. Sama igoya. Gwaji go wuto gi nyinga. Kore ka roch kore sani ka tegno sani kore ka tegno. Ni sani korka itimori nade? Kore ka roch kore sani ka tegno sani kore ka tegno.
La? Koso kategno. Ubende utegno. Aya, John Bade, sani inienga. Kene ane akoda. Nango. Kene ane akoda. To sani somango yae wun pesa. Sani gima kora somo kuom Ruto en kaka konor na donjo steto kama nyo dirisa donjogo. To kudin ni donjo. Konor na dirisa donjo go yomo. To kimoko. Uyudo ka wiye osedonjo. Uta bende osedonjo. Kora ka umoko. Kenda boni oko. Ubiro dhira. Aya, to be jabol. An ba ja mpira. Nitie kama ke yude mpira. To kigo mpira mar Messi. Kata moro mar Ronaldo manorigo ga hinye batata. Kitie kama ke yude mpira. Igo mpira mar Holland. En ke yude. Nete mayiegini. Ke yude. Nete matimo Ronaldo. Ke yude gi tiendi. Ke yude gi wiyi. Ke yude gi chest. Ke yude gi chongi. Kata gi lweti. Karbol katon wane nyang. Kiyude gi tiendi. Kiyude gi wiyi. Kiyude gi chest. Kiyude gi chongi. Kata gi lweti. Jalolo Mikwanga, iwinjo kaka bol chalo. To kinde umiel ne chalo nade? Yani wachaka miele to kaseng'eyo nyako to telo na introduction ka gimoni gatima to tichakona aneno nyako moro ka nyinge Atoti to bendo nyalo mielo ngoma nyinge Atoti to bendo nyalo mielo koda nyinge Atoti ko ingina chako lidho ka dipo Atoti so ka benda mielo ko ya Atoti so ka benda ko to ka nyon to ne hotere me na mos dogo na rago bende piny mele jego bende Wololo noeane. Bas, mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Ay, bang masako itno wakayo machielo chenro heno imore nyakoro mgajwang rokamana henya kuom medokete Ramogi TV. Awiti jarodi wachone omora henya gi Ramogi TV akanoni weche ochopone eyo makara Jawarianda Jack bende wachoni entiere sa kwa Warianda Beach magenya ne Ramogi TV aneno bende kanyo ote mar Eunice Adhiambo wachoni en gima late kuom monj matimore ne jatelo James Orengo Kisumu wachoni ne oken picha maber ahinya. Eve Nyar Kisumu wachoni entiere Usinga Mbita oro mana gik matimore pachoka kaito Osnoyu wachoni entiere Nairobi gimen gi Esther Kennedy Omore to wacho kanyo ni entiere bende eyo makare wachoni nyithindwa obed joma beyo gibiro tho ka yuech we tikodgi marach e yore mag siasa. Adet Janyanga wachoni siasa owedhi jo siasa owedhi go campaign e kanisa wachoni enolo itoktok Kajiado South emwene Ramogi TV odhiama kawuono bendane no kanyo ote ma Tyson Owuonda wachoni ento kaka japiny opingo wach njore ma timore pacho kae anyana joma pingo serikal mano pachen bende nyakoro mgajwang eno bende ote kanyo mar Felix Oyugi wacho kanyo ni otek weche gi magun sentie kanyo South Kanyamkago beno kanyo Collins Otieno wachoni oseol gi weche siasa kaka weche siasa dhi gi tulo mabende biro kode en gino mabende koro kelo paro opogore ne oganda. Paula Molo wachoni gir Nyawang'aya gi gir Dr. Oburu ne ber joluo donje wayo matin wadiwo kod mango mag tuke nyakoro mgajwang kikidhi mabor. If you are not using AI to get information, you'll take a long time before you finalize maybe the development of a standard. With AI, we are able to get data or to get information very fast. And then the role of the experts is to make sure that this information that we have been able to collect using the AI tools which are available is authentic and it is accurate.
Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda lunya kama koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Kai kelo ni gi Lydia Okeyo. Nakora mbaja mwana mar rameny piny. Chick by Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Machiegni kendo nyakorom gajwange mago mag tuke tim mar Highway Secondary School e jalo tuke adhula mar nyithindo mayowuowi kendo biro ting'o bandera mar gwenge ma Nairobi e tuke mag Nationals ma ibiro bagi gi kudweni e boma Mathika. Mana ka jafom marwa James Opodolero, tim mar Cardinal Otunga nolo tim ma St Mary's Yala finals mano bagi alap ma Raila Odinga Stadium Homa Bay. Cardinal Otunga Musocho Boys High School noyudo rwak maber e boma ma Kisii tok bedo joloch tuke mag rugby tuke mag sikunde sekondar. Timno nowuotho chuny boma ma Kisii kendo sungo okombegi tok loyo tim mar St Mary's Yala e finals. Sigoti Girls nobedo joloch e kidieny mar Nyeri tok loyo Nyagicheche Girls points 29-0 e finals. We had to sacrifice a lot, some holidays. We had to balance between academics and sports, but at last it has paid off. And we are not done. That's our message. We'll continue pushing. It was not just our hope to reach the nationals, but to compete there and to even proceed with the next step. St Mary's Yala no bedo joloche tuke magadhula kai kidieny mar Nyeri Nyakach Girls no kaw simbo. Bedo maber ke opponents bo temo kaka nyalo itiyo matek. Aibira ka penalty to penalty, but least damia pressure matin. But ndino doko kakamua bocha ko manyoba boy goal achiel sama winjire sama ne dwaro. Bagini mane mapango nyasaye. Nyasa pango ni this year. Ane mno kelaka indi. Because last time na chope semis. Kona chaka chope semis mage manyoro no. Nangeni ka kadho. Tachingo kama tiko dala. Ka team maber. To weche samoro ok diga maber nikech samani gi team maber no wayudo opportunity ok miwa malongo. Kawuono wagocho kama onge interference ma wagocho e level maber chakre nyaka nwachak gocho omiyo moloyo to wagone Nyasaye kamano nikech ka ok ne en de ok wanyalo yudo loj Nyeri. Kadhowadh Nam Chumbi tim mar Tononoka Secondary no bedo joloche tuke mag adhula tok loyo Hola Boys gonde 3-0. Kaya TV noloyo Kajembe Girls gonde 5-1 finals mag Nyeri. Moi Forces no bedo joloche tuke mag volleyball tok loyo Jarubini Sets 3-1. Kwale High School bende nokawo kuom thuolo machielo okombe mar rugby tok loyo Tononoka points 24-0. Tumefanikiwa kushinda regionals. Mechi ya leo ilikuwa na wapinzani wazuri, lakini tulikuwa tushajipanga vile tunaweza wafunga, na tunashukuru Mungu tumeweza kutimiza malengo yetu ya leo. Egwenge mag Ugwe, Matiliku School no bedo joloche tuke mag volleyball ka achiel gi okapu. Kitondo School mawuok Makweni noloyo tuke rugby tok loyo tim mar All Saints Embu. Ka tim mar Tumaini School noloyo Matiliku Boys e tuke mag adhula.
Kibwezi Gimisi nu girls no kaoloche tuke maga netball gi adhula kalore. Nishukuru Mungu kwa huo ushindi na nishukuru Mungu kwa sababu sasa mimi nikiwa polisi wa Batiliko kupeleka volleyball nationals mara ya 3. Hii ni mara ya 3. Kupeleka football mara moja, basketball na imeenda mara ya kwanza, hockey kupeleka mara moja, handball kupeleka mara moja. Sasa ile timu imesalia ni moja sasa ya rugby ambayo ilikuwa hapa. Tuke mag National Stam marariye biro bagi elap ma M-Pesa Academy bomo mathika kocha kore tarik 28 dwe marabiriyo nyaka tarik 1 dwe maraboro. James Opondo, Ramogi TV.